And I really support his sentiment. To Erika Kodwa konyo japiny, pesa ni lal nade. Cleophas awacho mae as a former investigator at police. I worked for some time with the EACC, angegi ma EACC timo. Ani Public Accounts Committee, angeyo kaka ilo bugegi. Gima danda wache ge isani, jakomo loso no maber. And kata wano bende wachandre. Tadwa wacho mae ka atudo to koda story mwasebedo kwa wacho about dwaro duogo e assembly kapone siemo mibadhi. Adwa wacho ni kapone lowa maber chien kacha from 2017 to 2022 nyago koko mang'eny ahinya Siaya kwatemo luwo e weche mag mibadhi. Adier makende mnaka jowage wacho ne gi sani kata kiwuotho oko gimi winjo ka japiny wacho kacha osiepa watiekre chuoth ne to kata sani kiwinjo ka ng'ato wacho ne ng'ane dhi yombo 2027 jok ma sani siemo ga dhi yombo 2027 ok siemo ga ni kichintie gima gisetimo but ka giwuotho sama gidonje liel gigolo 50,000 kama gidhi kacha gigolo 10,000 ka gitieko loso to kapata kapok gichako wacho no jodalawa wang'ni en tiekruok chuoth dongo wadwa loso maber an kuduka kawuono to kang nuoko gi 500 kende 1,000 tena ka crowd te odonje. So meaning the politics masani nitie kalore from the whole national government. Gima ng'ato ka ng'ato wacho sani kata kuono kiwinjo ka ng'ato wacho na serikande nyaka doge tam mare mar ariyo ok wacho kana dog ga nitie nikech iwinjo ng'ato pod ywak ni ngima tek gik moko richo sijui cost of living to giko nen pod giduogo wach mar mibadhi ni ani ati nikech pesa ni yud gure kionge pesa 2027 ibed dala iwiri kod dwaro gini. Now jakom waloso gimo wacho en ni nitiere mibadhi. Cleophas, it is very wrong mondo wabedi gi such state. Inano sama nyana ga Siasa bedo nyaka osi crime Nairobi ka bedo Siasa Nairobi kae one code time limit mag timo investigations. The moment mwaweyo EACC ni nyalo beti file katimo investigation for 10 years ma result wuok ka witnesses no setho jomoko no osewuoko pod wabro naga bedo kod this koro chalo story. Osiepa ni nendo ache kamoro ni kaber udego bedni in the next kapondo bed amendment moro even in the chike wage ma give specific period of time gini ne wakeli BBI to BBI no lwar kane chiwo specific timelines to investigate. Koro sani winjo ko wachnia ne mibadhi otiap Siaya mibadhi ni nyago e koko for almost 5 years. Wandiko nyakatero wanawona tero nyaka motion ka apenjo specific cases manobedo reported to the EACC and status maggi bene yudo nyaka kawuono pod warito serikal to no sea. Koro sani yudo ka gavana manyien dwa ting'o sigo nikech gima koro dhi en branding like now gima dhi en branding se antiere to corruption mwelose sani en ma 2023 ma serikal county mokalo mane okalo ng'acha nodhi to gino dhi to koro pako wang'at man kan ma koro corruption mango iwinjo corruption mane wacho nikech awinjo kanyo chairman kod mbele to upenje to en Siaya kose Homa Bay to wacho ni Homa Bay to ngi auditor report to wacho ni niya ne counties mapokuti go pesa mar development Homa Bay ni kuro molalgi to no kwal nadi. So matiende ni idwoko wage chien. So to cases man chien gi Trevor Cleophas cases man chien gi anagombo ne the EACC as an organ odwari yo moro kata na winjo gigi dinyo kwa bedo sana ke the Senate kapone the Public Accounts Committee ma Senate to yudo kasa mibet sa Auditor General obet kacha to ntiere EACC to kod DCI officer kae masama proceedings dhi nyime to gibege pick up files case ni achal nango ng'ani oduoko penjo ni nango MCS ne ka penjo kwa ministers gi kod chief officers to EACC be obet winjo from that meeting get pick up those issues to get more investigations nikech one kata assembly Cleophas kata time manadi the end of my investigations
my oversight and ga making reference asetieko file marwa wasetimo report wawachone the following people inkecho kanyal wacho kaka assembly conclusively okinyal wacho ngane okwelo what you can only say kaluore kod gini dware ni mondo tim further investigations waluongo EACC mondo tim further investigations waluongo DCI mondo tim further investigations to a forward file kwase forward file it is now them mondo gi act on this file give me your feedback nto file janyo wasetieko go ngane wayudo kan ga makosa wasetero file ka DPP so cases wakata mar oversight wage kai mwagik gae so ana kwayo jaduongo loso maber kendo en wuodo luo dando konywa nade pinywa mar luo ka kamano cases wa mwayualo higni 10 higni 20 mapodo lalo koni notim nade otherwise gibro yudo people culpable to kogibe yudo witnesses nikech jomoko sewinya katich ero kamano enya mano penjo maduong' ageni waboloso chenro bende machielo mondo mi waluonge jakom mar